Ma en Penj Laktar kokalo Ramogi TV kamwacho ni ngima en mwandu. Chenro ni kawuono biro ni achiel kachiel kowuok Jaramogi Odinga Teaching and Referral Hospital. Mata ye chenro ni en Andrew Otieno kenda mor mokalo ni daktariwa oyawonwa dhod siptal dhod theater mondo mwagoe mbaka kendo puonjo oganda. Yena mondo miarwake obonyisowa ne nyinge nga. En wuod kanye olony e weche mage kaito wadonje twak achiel kachiel kokwa ketho kinde kata matin. Machiegni daktari e Penj Laktar kendo amor mokalo imiwa thuolo mondo mwabed kod chenro ni Jaramogi Odinga ka. Erokamano ahinya kuom biro mondo watim chenro ma kawuono ni amor. An iluonga ni Dr. Juma Odoro. An daktari ka, an cardiovascular and thoracic surgeon. Mano tuoche madil gi adundo, obo, to kod shida mora mora mantie kor ka to gi mishipa matero remo. An Janyakach Agoro, Katuk Village. Amor mokalo kendo amor mar bedo kod chenro mar Penj Laktar odiochieng' ma kawuono. Kawuono waher mondo mwago mbaka kati puonjo oganda wakotende kod tuoche mag adundo ma bende wabro wacho kacha ni ibro luonge nango daktari gi dho wanta bolonge gi dholuo ni tuoche mag adundo. Yes. Kawuono wadhi wuoyo tuo miluongo ni rheumatic heart disease gi dho kizungu. Ma en tuo mar adundo. Gima timore en ni dot kata valve gi dho English, dot mar adundo okethore. Koro nyiso ni remo ok ring maber. Seche moko remo nyalo dhi mbele kata duogo chien. Remo ka dhi mbele to duogo chien, mano kelo shida mar adundo. Tiende ni remo ok ring maber e del. Koro jatuo bedo gi olo mang'eny kabisa. Seche moko tielo kuot, seche moko ich kuot, seche moko pi kunore e kor ng'ato kata e ng'ato. Koro miyo ng'ato ok nyal timo shughuli gi kata tijege ma kawaida. Yes. Moro kapok wadonjo e dhot mar adundo daktari, kapok wadonjo kaka remo ringo kata remo wuok e adundo, daher mondo wakwong wang'e ni adundo matin. Koka wadonjo ne e tuoche mag adundo ma ang' dhot matero kata magolo remo e adundo okethore. Adundo chutho nitiere kod kidienje mopogore opogore. Nitiere remo madonjo, nitiere remo mawuok kod weche ma kamago. Nyiswa kaka adundo maber onego bed ni tiyo koka wadonjo e adundo mantiere kod tuo kata mantiere kod chandruok. Yes, erokamano ahinya. Koro adundo en gima waluongo ni organ. Ni e kor ka to ene mogocho saka sa kendo adundo nyaka ne nyuoli nyaka chieng' itho adundo gocho pile ka pile. Koro adundo ni nigi opoge ding'wen mwaluongo ni chambers. Nitie chambers ang'wen e adundo ka to chamber gi remo ringe e chamber gi ya e chamber mokwongo dhi mar ariyo mar adek mar ang'wen. Koro gima timore ni en ni sama koro kaka wayueyo kan dendwa tiyo gi remo. Remo ma dendwa tiyo godo ni nigi oxygen gi nutrients. Remo ni ringe del kasto del golo oxygen ni. Koro del kosegolo oxygen e remo ni dok e adundo. Samo dok e adundo ochake ot mokwongo mar adundo ni miluongo ni right atrium gi dho kizungu. Kosedonje ot mokwongo ni to dhi e ot mar ariyo miluongo ni right ventricle. To e kind ot mokwongo gi ot mar ariyo ni nitiere dhot kata valve mamiyo remo ni ringo koae ot mokwongo ni to dhi e ot mar ariyo. Kendo ok odog chien. Kodok chien mano nyiso nitie shida. Remo ni koro yae ot mar ariyo miluongo ni right ventricle ni to dhi e lungs. Koro lungs ka ema koro oxygen ichaki medo ne remo ni kasto carbon dioxide kata uchafu mowuok e del igolo. Koro remo ni kae obo to chak doke ot mar adek. Ot mar adek ni iluongo ni left atrium. Koro remo mabiro e left atrium ka en remo man gi oxygen mang'eny. Koro remo ni yae left atrium kasto dhi e ot mar ang'wen miluongo ni left ventricle. To e kind left atrium gi left ventricle kantie dhot machielo kata valve mamiyo remo ok dog chien. Remo ni dhi mana mbele. Kasto remo ni wuok koro e ot mar ang'wen miluongo ni left ventricle ni kasto koro dhi e del te. To sama wuok e ot mar ang'wen odhi e del ni nitie dhot moro ka kendo miluongo ni aortic valve. Koro remo ni onego bed ni dhi mbele ok dog chien. Koro e tuo miluongo ni rheumatic heart disease ni oketho dhoudi gi
dhoudi ang'wen mawuoyigi. Oketho koro miyo remo seche moko dhi mbele to kendo chak duogo chien. Kata seche moko ogeng'o dhoudigi ma koro miyo remo ok dhi mbele. Koro mage ema kelo shida mar tuoni. Yes. Nyakwara Ramogi Ajwang', ageno ni winjo nyaka kanyo maber mokalo. Emomiyo nadwa ni mondo mi olernwa ni to kare adundo chal nade, opime, nitiere kidienje kata rooms mopogore opogore ma remo kale, to nitiere dhoudi magi kale. Ka dhoudi gi okethore ema bedo kod rheumatic heart disease, ma bende mano e thor wach ma wuoyo odiechieng' ma kawuono. Daktari, nipimonwa kacha ni chandruok mar rheumatic heart disease en ka dhoudi debe ni achiel okethore koso giduto te ginyalo kethore sa achiel? Yes, koro dhoudi gi sana sana e tuo mar rheumatic heart disease ni dhoot achiel miluongo ni mitral valve, ma en dhoot mopogo ot mar adek cha mana wacho ni left atrium to gi ot mar ang'wen mana wacho ni left ventricle. Dhoodno iluongo ni mitral valve, en ema tuoni kethega ahinya. To tuoni nyalo ketho valves moko gi be kata dhoudi moko gi. To oketho mokwongo dhoot miluongo ni mitral valve ni, kasto ketho mar ariyo dhoot miluongo ni aortic valve, ma endi e dhoot mochung'ne remo madhi e del kowuok e ot mar ang'wen cha. Kasto kendo nyalo ketho dhoot mane wachako go cha, dhoot manopogo ot mokwongo gi ot mar ariyo, waluonge ni tricuspid valve. Tuoni kendo nyalo affect ot moro miluongo ni pulmonary valve, mae e dhoot mowuok e chamber mar ariyo cha, mano wacho ni right ventricle, ka remo dhi e lungs kata obo, kanyo nitie dhoot moro. Koro dhoot moketho kabisa en mitral valve, kasto mar ariyo en aortic valve, kasto mar adek tricuspid, kasto mar ang'wen pulmonary valve. Koro nya ketho gi te, lakini sana sana en ga dhoot mokwongo mar mitral valve ni to gi dhoot miluongo ni aortic valve. Nyiswa daktari, ni debede ni ang'o manyalo timore adundo, ang'o manyalo timore dela ma ang' no kelo kethruok mag dhoudi gi rheumatic heart disease? Erokamano ahinya. Koro tuoni en tuo matimore kuom thuolo malach ahinya. To chakore nang'o? Tuoni chakore niya, sana sana oyudore e nyithindo ma gin kind higni 5 gi higni 15. Mano joma yudo tuoni sana sana. Lakini tuoni nyamako ng'ata kata ng'ama duong'. Koro gini chakre niya, ni iyudo gimiluongo ni throat infection. Tuoche mag duol? Tuoche mag duol. Iyudo ni seche moko duondi ka ili aila, to ifuolo, to en gima biro sa ka sa bang' dweche. Kende mwayudo ni tuoni biro gi dho English waluongo ni bouts. Tiende ni inya yudo ni wan gi outbreak, sani ji mang'eny ni mana gi tuo mar duol, sore throat. Iyudo ni irom gi ng'a en gi tuo mar sore throat. To kendo tuoni duog lal e gweng' kata kama ji odake, kasto kendo bang' dweche moko ochako duogo, kendo ochako lal. Koro mane kako tuoni biro ga. Obiro in outbreaks. Kasto oyudo ji mang'eny, kasto chako olal. To tuoni ikelo gi bacteria. Kute mag bakteria. Ing'e ni sore throat inyalo kel gi shida mang'eny, tuoche mang'eny ahinya. Inyalo kata kele gi virus. To kendo virus ema wang'eyo ni kelo tuo mar aduol mang'eny, kata sore throat. Virus ema kele mang'eny. But bacteria miluongo ni group A beta hemolytic streptococcus, mane nyinge mar kizungu, kapani wan gi nying mar dholuo ni mano, but iluongo ni group A beta hemolytic streptococcus, ma e bacteria kata kudni makelo tuoni. Koro kosemako duondi, to duondi ili, duondi rami, injo ka duondi otuo, isiki fuolo, isiki dwaro ni iik duondi, to kendo kidiyo ng'uti kuondegi tiwinjo rem. Mane kako chakore, kasto lal. Onyalo lal nikech ithiedhe, kata onyalo lal lake kende. To koro gima timore ni sama dendi, ing'eni del ka wan gi gimiluongo ni immune system. Immune system ni en kaka dendi goyo askeche mag del. Askeche mag del, erokamano ahinya. Askeche mag del gi gigeng'o tuoche, kata ka tuo donje kuomi to gitemo mondo gigo tuono gigol. To koro gima timore gi bakteria kata kudni ni en gi trait moro, kata en gi gimoro kuome kanyo niya, ochalo gi proteins mantie del.
ochalo gi chembe moko mantie del. Tiende ni sama askeche mag del dhi goye, to askeche mag del pachgi lal. Koro giparo ni ma ok onego wago. Gigoye, to imbe dendi be gigoyo. Nikech kudni ni nigi chembe machal gi del. Koro mano gima timore. Koro sama ogoyo kudni ni, to dendi be gore kende. Koro sama dendi gore kende, okelo gimiluongo ni inflammation gi dho English. Inflammation ni timre del te. Lakini e adundo kaa emotimre zaidi. Sama otimre adundo kaa emoketho dhoudi mawuoyegi. Kendo ketho nyaka ring'o mar adundo magwecho ni bo ketho. Koro mano e kaka tuoni yudore. Ma seche ma ng'ato ntiere kod sore throat kata ka outbreak ntiere ma sore throat, onego ng'e ni to en ang'o makele. Onyalo bedo virus, koro onyalo bedo bacteria. Kapo ni en bacteria, en kidieny mane mar bacteria manyalo dhi maketh adundo, dhoudi mag adundo ni koso en mane. Nyakwara Ramogi Ajwang' nyaka kama gikeno ageno ni iyudo puonjruok mathoth mokalo. Rheumatic heart disease en tuo maketho dhoudi mag adundo. Dhoudi mag adundo nyalo kethore te, kata achiel kuom gi nyalo kethore, to chako ga kaka sore throat kata duol maremo. Daktari, mana kaka niwacho cha ni iyudo ni tuo mar duol maremo kata sore throat ng'eny ahinya kuom nyithindo, to niwacho ni nyalo mako joma dongo bende. Thothne ang'o momiyo iparo ng'eny kuom nyithindo kapok wakawo yweyo? Erokamano ahinya. Koro gimomiyo tuoni mar sore throat ni ng'eny kuom nyithindo en ni tuoni landore kama ji ng'enye. Iyudo ni nyithindo dhi e skul iyudo ni nitie ji mang'eny mochok kamoro achiel. Sana gimomiyo landre e skunde en ni achiel, ji mang'eny nitie kanyakla. To tuoni landore e yore adek. Yo mokwongo en ni pi kata gimoa e duonda kafuolo to dhi ir ng'ama nitie batha. Olandre mana kaka ne korona be landre. Koro tiende ni kafuolo namba achiel inya yude. Namba ariyo, ka sneeze, kajir be ng'ato nyalo yude. Kata ka wuoyo, to seche moko bakteria no nyalo wuok to dhi ir ng'ama ni batha. Yo machielo momiyo landre sana kuom nyithindo en ni nyithindo tugo kanyakla. Koro sama gitugo kanyakla ni, gimulore. Tiende ni tuo ni nyalo landre kimulo ng'ato. Samoro na jir to kaywe lweta, ok aluoko lweta, to dhi amosi, imbi dhi yude ka koro lweti mamosi gono imulogo kata wang'i. Mano be yo moro kendo ma idhi yudo godo tuoni. Kasto mar adek bende nya timore kuom joma gin johera. Ka gin joma gin johera, to sama utimo hera no gi dhok, be tuoni nyalo landre. Iluongo ni kissing. Tuoni bende nyalo landre kuom yono. Moko mabe nya timore tok ahinya gin seche moko wach ni tiyo gi kijiko ma ng'ato tiyogo to koluoko maber, inya yude. Kata itiyo gi kikombe moro imetho go nokoluoke maler, to be pod ng'ato nya yude. Koro gini landre kuom nyithindo nikech gik mawachogo. Nyithindo ogudre ga kamoro achiel sana e skunde, kendo landre kama ji odake mang'eny. Ibiro yudo ni gwengewa kuondegi wang'eny, kata wan yudo ni ji mang'eny odak kamoro achiel. Koro miyo landre piyo kendo landre kuom ji mang'eny. Yes. Nyakwara Ramogi Ajwang', inyalo moso ng'ato kare kwanyo kute mag bakteria ma nyalo chopo e duondi, ma nyalo chopo nyaka e adundoni, manyalo kelo ni chandruok. Itiyo gi kikombe, itiyo gi kijiko, ma samoro nokoluok maber, ikwanyo bakteria kuondego. Ne jogo mantiere e weche mag hera, umosoru kendo utimo hera, to kata kamano iyudo kaka inyalo kawo bakteria ma kokitang' to nyalo kelo ni tuoche mag adundo, rheumatic heart disease. Gin gik moko ma inyalo neno ni tindo ginyalo kelo ni chandruok ma pok nodwaro yudi. Kata kamano, inyalo fwenyo nade? En mana sore throat kende koso biro gi ranyisi mamoko? Kineno ranyisi gi, en ang'o monego bed ni timo? To kapo nono ni dhi ir laktar biro timo diagnosis nang'o mondo mi ofweny ni to en rheumatic heart disease. Yienwa wakaw yweyo bang' thuolo matin mokalo waduogo. Kik idhi mabor Nyakwara Ramogi Ajwang', kik isud kata matin. This festive season, discover a city that never stops shining.
Dubai, where every skyline tells a story and every evening feels alive with possibility. Because the true sparkle of the season isn't the city lights, it's the joy of discovering them together. From just $1,740 per person sharing, enjoy 5 unforgettable nights, rooftop dinners, desert safaris, shopping adventures, and memories that linger long after the journey ends. This December, celebrate connection, gratitude, and joy. View Travel, moments that matter, memories that last. Royal Mabati Factory Limited keloni Christmas AUD. Wakeloni mabede mag corrugated kod box profile, brick tile giro mantile, nyaka AUD nono maonge chudo moramora. Gochnwa gi nono abirio ariyo ariyo, auchiel adek aboro adek aboro adek, kata kit order mari sani e www.royalmabati.com. Edwe mar December, sama piny dhi mos, kendo jood choko. Icha gweno to icha ogwang'. Matiende ni, kapok ing'ado bura ewi wach moro amora, kuong inon ng'ama rach. Ngeso ka ngeso, wakelo ni gik mamit makelo mor. Rogo mar nyithindo kae, wakelo ni talanta. Loso gi lwedo, wapuonji tedo be. Gi moko mamit. Rogo mar nyithindo, ngeso sa 3 mar okinyi, mana e Ramogi TV. Pata huu wimbo wa matendo kama sikiza tune yako. Bonyeza *860 *417. Kumbuka, Citizen ndiyo nyumbani kwa wasanii wote. Machiegni kendo penj laktar kokalo Ramogi TV ngima en mwandu rheumatic heart disease, tuoche mag adundo mane mawang'iyo. Daktari upimonwa kidieny mokwongo gigo manyalo kele, yore molandore godo, mos manyalo moso godo ng'ato, nyalo poka yude. Wacho kacha ni thothne ochako ga kaka duol maremo kata sore throat, makoko non maber to nyalo kelo chandruok mapok nodwaro yudi. Kapok adhi e penjo moko ma penjo kapok aka oyueyo daktari, nyisani e gwengewa mag Kaluo kaka Nyanza kaka Kisumo ka ineno jotuo ma kwan gi chal nade, ong'eny koso kong'eny ahinya e area ni tuone? Koro gwengwa ma Nyanza ka gima timore en ni pok watimo nonro makende kata gimiluongo ni research kata studies mondo wang'e ni tuo mar rheumatic heart disease ni rom nade. Lakini kaluwore gi nonro mosetim, nitie nonro mosetim e Kenya ka kata e East Africa kata e Africa. Ntiere gwenge mwang'eyo ni rheumatic heart disease ng'enye kaluwore gi kaka ji odak. To e gwenge ma Nyanza ka rheumatic heart disease ng'eny. Ang'o miya wacho kamano? Namba 1 en ni e gwenge wa ka ji ng'eny. Wadak mokiewo machiegni. Mano 1. Namba 2, nyithindo ng'eny e gwenge wa ka. Yes, kasto mar 3 bende en ni anya wacho ni level mar kiwango mwadake, ma koro waluongo ni poverty index. Yeah? Tuo mar rheumatic heart disease ni landore sana e gwenge ma ngima ok ber ahinya. Kata wacho ni poverty ntiere. To gwenge wa Kaluo ka watemo maber, lakini joma pod odak below poverty level ng'eny. Koro mane momiyo iyudo ni tuo mar rheumatic heart disease ni yudore mang'eny e gwengegi. Kata
kata diponi pod onge nonro makende mosetim mang'iyo mana Nyanza ka, but kaluwore gi kaka wadak wanyalo ng'eyo ni tuo mar rheumatic heart disease ni ng'eny e gwengewa ka. Nikech wadak ji mang'eny, yore mag nweng'o pod ni piny, ji onywandore mang'eny, kato moro seche ma yore mag nweng'o ni piny yudo kata ni yudo pi kata yudo thieth e yo makare nyalo bedo chandruok ma ang' no mi kudni mar bakteria mani wacho cha med tegno modhi e kidieny machielo mobed tuo mar adundo ma samoro nok onyal bedo kapo nono ni ng'ato ne nitiere komachielo. Daktari, kasto gima timore bende en ni tuo mar rheumatic heart disease ni mabiro nikech gima waluongo ni sore throat ni. Ing'e ni di mang'eny sana waneno ga ni tuo mar duol en gima rumo kende. Ok en gima idhi ne osiptal. Koro mane momiyo iyudo ni ng'ato nyalo bedo ni nigi bakteria kata nigi kudni makelo tuo ni, to nikech waneno ni ma en gima rumo ga ruma kende kata gima biro ma ding'eny ka ding'eny to rumo kende, ok wadhi e osiptal. Kara kudni ni dendi ka omedo biro lal to dendi sama askeche mag dendi ka goe kara gimbe gigo dhoudi mag valves mane wawacho ka. Koro mane momiyo tuo ni bedo mang'eny kendo landre ahinya. Kopogore kod duol maremo kata sore throat, daktari, duol maremo biro ga kod ranyisi mopogore opogore. Yudo ni seche ma ng'ato duonde rame, onyalo bedo kod liet mar del matin, onyalo bedo samoro kod chills kata koyo ma samoro biro to lala, kod samoro liet mar del kod weche makamago. Ranyisi mage ma bende ka ng'ato neno onyalo chichi ni nyaka bede ni ma ok en na tuo mar duol kende, to onyalo bedo gimoro machielo ma kok ang'iyo maber to nyalo kelo na chandruok mar adundo. Yes, erokamano ahinya. Koro wang'iyo gik miluongo ni signs and symptoms wawacho gi dho ngere. Koro abro temo wacho gi dholuo nikech waonge gi wadwa puonjo ganda. Koro namba achiel ma nyaka ing'e en ni nitie gima iluongo ni arthritis. Arthritis mano gi dho kizungu. To arthritis en ang'o? Arthritis en iwinjo rem, rem e joints, e fuonde gi, so rem gi sana sana mako fuonde madongo. Fuonde madongo gin chong kata onding kata okumbo. Yes, koro iyudo ni in gi kuot kata rem e fuonde mawachogo. Mano e achiel kuom dalili ming'iyo. Mar ariyo en gima iluongo ni carditis. Carditis ni en gi dho ngere waluongo ni inflammation of the heart. Koro adundo ni kuot. Yes, kuot kendo inya winjo rem e kori, adundo ni nya gwecho matek, kendo inya yudo ni seche moko kata kotim ni picha mar adundo, tiyudo ka dhoudi mane wawacho kata valves ok ti maber. Mano iluongo ni carditis. Kasto mar adek en gima iluongo ni chorea kata Sydenham's chorea kata St. Vitus dance. Chorea ni tiende ni iyudo ni dendi yiengni yienga. Kidwa temo ni iting' kata kikombe man gi chai, tiyudo ni lweti tetni. Yes, tetni ma timre sa asaya apoya, ikia no dhi timre. Gidho kizungu wacho ni rhythmic movements. Koro iyudo ni lweti kata tiendi kata wang'i tetni ateta. To tetni ni mako ba konchiel molo fuonde ni te. Yes. Koro mano iluongo ni chorea. Kasto mar adek en gima iluongo ni erythema marginatum. Erythema ni to en rash. Gidho ngere wacho ni rash. Iyudo ni dendi kata ruodho e kori kuonde gi tie ruodhni moro matimore, to king'iye to en kamoro moluorore kama. Iyudo moro ka to moro ka to moro ka. Mago be nitie. Kasto mar abich en gima iluongo ni subcutaneous nodules. Nodules koro en kuot. Iyudo ni gik moko kuot e dendi, to kuodegi timore kuonde ma chogo nitie. Koro inyalo yudo ni okumbo ni ka okuot kata wichongi ka okuot. Koro magi gik moko abich mwang'iyo ma kwaneno to wacho ni ng'ani nigi gima iluongo ni rheumatic fever madhi kelo gima iluongo ni rheumatic heart disease. Koro rheumatic heart disease biro koa kuom gima iluongo ni rheumatic fever. To rheumatic fever ni biro koa nikech kute ma kelo rheumatic fever ni omako duondi.
Yes. Kasto nitiere dalili moko be wang'iyo gin waluongo gi ni minor. Ma wacha abich iluongo ni major. Koro nitie moko iluongo ni minor. Minor gi en gimiluongo ni fever, kata iwinjo ka dendi ochwakore, kata seche moko iwinjo ng'ich, itetni. Gimoro be iluongo ni nitie test moko mwatime lab, iluongo ni ESR and CRP. Mago be iyudo ni malo. Kasto moko be inya yudo ni ka daktari ng'iyi to yudo ni adundo ni golo sauti moko ma ok kawaida. Koro mago waluongo ni minor. Koro wan gi major kata minor. To koro an kaka daktari mondo ang'e ni in gi tuo mar rheumatic fever makelo tuo mar rheumatic heart disease ni, ang'iyo ni in gi criteria adi. Criteria koro gin gik mawachogi, major gi minor. Koro adwaro major 2. Ka in gi major 2, mano in gi rheumatic fever. Ka in gi major 1 to minor 2, mano in gi rheumatic fever. Ka in gi minor 3, mano in gi rheumatic fever. Koro mano e kaka wang'iyo kata wang'eyo ni ng'ato nigi tuo mar rheumatic fever madhi kelo tuo mar rheumatic heart disease. Nyakora Mugia Jwang, wadhi maber donge. Ageno ni yie koda ni wadhi maber mokalo, kendo chenro ni biro ni eyo maler mokalo. Ranyisi moko ntiere makineno, daktari bro kawe ni major, samori ni nyalo kawe ni minor. To daktari ong'e moketo major, moketo minor. Kato ong'eyo ni en pod en fever to dhi kelo disease. Mabende ka ok ong'i maber to nyalo kelo chandruok. Daktari kapo nono yiena mondo mi aduoki chien matin. Awinjo kimulo wach mar arthritis, tiende ni en chandruok kata tuoche mathoro mako fuoni. Onyalo mako okumbo, ombong' nyaka chonga. Ok ang'eyo kaka into tudore ahinya kod koso bakteria cha ema dhi nyaka e joints gi ang' nokel chandruoge gi. Pimnwa kama tin. Koro waler, koro kaka nanyisi cha ni bakteria ni kosemako duondi to askeche mag del manye mondo ogole del. Sama askeche mag del manyo kudni ni, to nitie gimiluongo ni immune complexes gi dho kizungu. Immune complexes gi gin askari mar del momakore gi kudni makelo rheumatic fever. Koro dendi dhi golo gi mang'eny, complexes gi dendi dhi golo gi mang'eny, kasto complexes gi ringe remo. To ka giringe remo to gidhi moko kuonde mopogore e dendi. Gidhi moko e bwongo, ginya moko e wang'i, gidhi moko e joints, ginya moko e adundo, e ich. Yani ginya moko kamoro amora. Koro mae momiyo symptoms kata dalili mag tuo ni nitie e dendi te. Nitie e dendi te, lakini ne wacho ni e adundo ka emo mako sana nikech adundo ka gimoro timo kata matin to nyaka ine dalili. Ing'eni chongi nyarami tikoni wamuonyne makwerem tiwerigo, lakini adundo kochako ni ok ti maber to nyaka ing'eni shida moro nitie. Koro mae momiyo signs kata symptoms mag adundo gi wang'eyo gi kata ka wan kodgi to wadhi osiptal moloyo komako fuondewa kata komako del kuonde mamoko. Yes. Aduoki rheumatic fever. Kenda chaka aduoki kuom nyithindo mabende thoth ne ntiere kod chandruoge mag sore throat, kotindo kod kaka nyithindo tugo, kaka gibedo ga e kanyakla. Seche ma oyud nyathi kod rheumatic fever itimo ga nang'o, kata be ntiere yo ma inyalo geng'e godo make godo kama ntiere fever ka kapok ochopo mondo mi okel heart disease. Koro geng'o tuo mar rheumatic fever ni wanya poge diriyo. Wanya kete gimiluongo ni primary prevention. Osebedo kwa wuoyo kuom primary prevention kata e utewa mag lendo, kata josiasa mang'eny wuoyo ka giwacho UHC, UHC tiende wang'eyo gimiluongo ni primary prevention. Primary prevention tiende ni geng' tuo no kapok omaki, kapok ochopo. Koro primary prevention ka wang'iyo ler. Namba 1, kimoso ng'ato to idwa moso ng'ama chielo, onego bed ni iluoko lweti, kata kimoso ng'ato to idwa chiemo, onego bed ni iluoko lweti. Kidhi dalani onego bed ni iluokri maler. E skunde ma nyithindo nitie, onego wang'e ni nyithindo ok okunore kamoro achiel. Ka klas oting'o nyithindo 80, onego wapog klas no mondo waket nyithindo moromore e klas ka klas. Kwang'eyo gik moko kaka mier kuonde mwadakie,
ka wan ji mang'eny ahinya to nyaka wanene kapo ni ng'ato nigi sore throat kata ng'ato jir kata fuolo to rwako mask mondo kik olande ne joma nitie kanyo. Koro mane mwaluongo ni primary prevention, tiende ni gik mwatimo mondo kik wayud kudneni. To kapo ni wayudo kudneni to daktari ofwenyo ni nyathi kata ng'ato nigi rheumatic fever, to koro nyaka wathiedhe. Nikech kwa thiedhe to koro nyiso ni ok odhi landore. Koro wathiedhe nang'o? Wathiedhe gi yath michuoyo go ji. Iluongo ni penicillin G benzathine. Koro yadhni ichuoyo godo joma nigi tuo mar rheumatic fever. To joma ok nyal tiyo gi yadhni be nitie yedhe moko minyalo migi. Kwasethiedhi to watimo ne gima iluongo ni secondary prevention. Secondary prevention tiende ni niseyudo tuoni to kendo pod inya yude. Wamake kar secondary prevention. Wamake kar secondary prevention. Yes. Ka wasemake gi kanyo nyakwara Ramogi Ajwang' to waduogo bang' thuolo machuok mokalo. Wantiere rheumatic fever. Ka ponono ni inyalo yude kuom ng'ato, nitiere sindene michuo ng'ato. Daktari biro pimonwa ni chiwe kuom thuolo marom nade, kae to wadonje secondary prevention. Kosemuomo mowuok e rheumatic fever kama odonje rheumatic heart disease, thieth chal nade? Kik idhi mabor, kik isud kata matin. Kila kitu kibao na discount kibao. Hii festive season, Citizen Duka may come through. Get our special Christmas hampers pamoja na discounts za everyday essentials. Kuorder ni rahisi. Dial *487*5# ama visit citizenduka.com. Now shop sai. Citizen Duka. Share the joy, save more. Citizen Duka, the home of discount. Citizen Duka, the home of discount. Chako chon loyo dhi kajuoga. Ma tiende ni bedo gi ikruok momondo, geng'o masiche kod midhiero mang'eny mabiro e ngima dhano. Ngeso ka ngeso, sa 11 mamidhiambo. Mbamba toko, koma ye. Tudri koda ngeso ka ngeso sa 11 mamidhiambo e chenro mar tiedero. Oka. Kama wabro budho manyanga. Yasono. Kawa kelo ni ngolo motimo cathedral. See you there. Tiedero. Ngeso ka ngeso, sa 11 mamidhiambo. Mana e Ramogi TV. Kwa mara nyingine tena, shabiki ameshikwa mkono na shabiki. Na sasa ni muda wa shabiki kuvikwa taji na shabiki pale Kwale Stadium katika mechi ya fainali kati ya Azam United dhidi ya Lazio FC. Ukuzaji wa vipaji sio tu kwenye kandanda pekee. Njoo ujione vipaji vya mziki kutoka kwa Yashri, Mishi na Maimuna kabla ya kuitafuta power kutoka kwa Mbosso. Hii Rashid Abdalla Super Cup 6th edition tarehe 14 Disemba ni babu kubwa, yani 10/10. Ndiposa Aziza the Media Messiah atakuwepo. Tukutane mpirani, soka na burudani. Kumbuka, palipo na shabiki hapa kosi shabiki. Kikwetu to your home this year. Tunasherekea customers wetu kikwetu kila siku.
Dial *860*419# to get In Christ Alone as your skiza tune. Mumesema ipatiwe jina la Raila Amolo Odinga International Stadium. Nimewasikiza. Na tukikamilisha tutafanya hivyo. Alaptuke matalanta koribiro minying mosenindo Raila Odinga kaka chiel kuom dhiala moyudo kawuono e nyasi mar jamhuri. Mucho buseru muka nyal tiyo mang'eny sani. Nyathina ne mana expect nyalo konyo. Koro dhi moko konyo onge ng'at manyalo konyo. Jogo mane yudo hinyruok kata wito joheragi e kinde ng'anyo mag Gen Z kwayo sirikal mondo ng'igi gi wang' mamuol mondo mi giyud chudo kaka nosingnegi. Odiochieng' achiel tok gol duoko mag penj mar KJSEA, moko kuom jonyuol nigi wich bar e yango makare duoko ma kamago. Machiegni kendo penj laktar kokalo Ramogi TV ngima en mwandu. Ne wang'io kacha rheumatic fever kane pok wadhi e yweyo, wang'io kacha primary prevention kata kaka inyalo thiedhe e primary level, ma bende ni wachno kacha ni en sindene ma ibro chuno kinyiso ni ibo chwe kuom thuolo marom nade tibo pimonwa. Kae to koro ne wadonje weche mag secondary. Daktari kanya mwachako godo. Yes. Koro nawacho ni ka wase confirm kata wang'eyo ni ng'ato nigi tuo mar rheumatic fever to wathiedhi. To thiedhni en sindan. En sindan michuoyi kuom muda mathoth. Sindan ni inya chuoyi kuom muda maromo higni 10 kata nyaka ng'ato chop higni 21. Koro wang'eyo nade ni wachuoyi higni 10 koso wachuoyi nyaka ichop higni 21. Wang'eyo ni mane madhi bedo mabor moloyo. Wawach ni wan gi nyathi ma higni 11 to wang'eyo sani ni en gi tuo mar rheumatic fever. Higni 11 mondo chop higni 21 mano higni 10. Donge. To kwadwa miye sindan ni kuom higni 10 odhi chopo higni 21. Koro mano kata yiero higni 21 kata miye sindan ni kuom higni 10 mano onge shida. To wach ni ng'ato en kata ja higni 8. Ja higni 8 mondo chop higni 21 mano higni adi? Mano chiegni higni 13. Donge. Ka kwanda ago maber. Mano chiegni higni 13. To kimiye koro mano higni 13 kata imiye sindan ni kuom higni 10. Koro higni 13 ng'eny molo higni 10. Koro mano wadhi miye sindan ni nyaka chop higni 21. Koro nawacho ni imigo kuom higni 10 kata nyaka chop higni 21. Wang'iyo mane mabor. So the longer one is what we go for. Koro mane kaka watime. To nitie jomoko man gi rheumatic fever to tayari goye picha mar adundo to wayudo ni tuo ni osechako ketho dhoudi mane wawuoye ka. Mano wamiyo sindene gi nyaka chop higni 40. Kendo nitie seche moko be ma inyami sindene gi kata nyaka itho. Yes. Kaluwore gi kaka tuo ni oseketho dhoudi mane wawuoye ka. Koro yiero ni wamigo nyaka higni 40 kata nyaka itho kata nyaka higni 21 luwore gi kaka tuo ni omaki. Orach kuomi maromo nade. Koro daktari mabiro pimi to ng'iyo ni in mari watimo nyaka 21, in mari nyaka 40 kata in mari nyaka chieng'. Yes. Koro secondary prevention koro tiende ni ok wadwa ni chak yud tuo ni. Iseyude kata wasethiedhi ok wadwa ni chak yud tuo ni. Koro mano actually gimana wacho ne miluongo ni secondary prevention. Yedhe mimigo eko michuoyigo mane secondary prevention. Wageng'o ng'ama noseyudo tuo ni kik chak yude. Agero ni kanya lero maber. Ilere maber mokalo nikech kanyo bende puonjo wani samoro koko thiedhi e yo makare to inyalo yude kendo ma chandruoge koro dhi bedo mapek moingo kaka ne en mokwongo. Yes. Wachopo kama koro oseketho dhoudi daktari. Waseyudo rheumatic heart disease. Osebiro iri kaka laktar mitimo nonro gi duto te miyudo ni ng'ato koro nitiere kod rheumatic heart disease. Ma dhoudi waketa kata dhoudi 2 kata 4 gite okethore. Thieth thoro chalo nade ma koro en patient mise confirm isetimo diagnosis isetimo tests te miwacho ni ma to en rheumatic heart disease. Entiere kod thieth koso koro ma
To wachako gomba kama chielo. Erokamano ahinya. Koro kanye sana kama donje. An kaka ng'ama yeng'o surgeon mar adundo, kanye ma koro wadonje kiseyudo rheumatic heart disease. Koro kiseyudo rheumatic heart disease ni, ding'eny daktari kuongo chopo ire en daktari miluongo ni cardiologist. Cardiologist dhi pimi to dhi go pichani mar adundo. To dhi nyisi ni dhoudi gi mag adundo okethore kiwango ma chal kama. Koro wan gi stages kata kiwango mopogore opogore ma dhoudi gi okethore go. Koro daktari miluongo ni cardiologist ni bro nyisi ni in dhoudi gi okethore kiwango ni, wathiedhi gi yath. Kata in dhoudi gi okethore kiwango ni, wateri kama iluongo ni cath lab. Kata in dhoudi gi okethore kiwango ni, wateri ir surgeon, koro ma en an. Koro ding'eny yudo ni wan wadonjo sama dhoudi gi okethore zaidi. Okethore zaidi mane ka wadonje. To kiwango mokwongo ma piny gi iyudo ni ding'eny ka ding'eny kochuoyi sindan mane wawacho cha, to inya yudo ni kethruok cha dok piny, kata kama no kethre ochopene emodong'e ok okethre zaidi. To kapo no kethre zaidi, then kanye makoro jatuo no ioro irwa kaka cardiovascular surgeons to watimo operation. Koro mbele kacha na wacho ni nitie tieng' ariyo kaka dhoudi gi kethore. Dhot mag adundo gi nya kethore ni gidinore, koro remo ok kal. Kata ginya bedo ni gikethore ma giyawre maduong' zaidi, ma remo kalo to kendo chak duogo. Koro modinore cha iluongo ni stenosis, to moyawre cha iluongo ni regurgitation. Koro stenosis, wachaka ne gi stenosis. Stenosis modinore cha ni remo ok ringi, ding'eny wateri kama iluongo ni cath lab. To cath lab ka cardiologist kata surgeon kaka an dhi soyo catheter moro kata waya moro e dhodno kowaluwo veins gi kata artery gi, to wayawo, waketo balloon moro to yawo kama odinore no. Balloon no koseyawe to remo ringo. Mane kaka sana wathiedho stenosis. To stenosis ni kata seche moko inya tere mondo yawe kamano to tamore. Kata oyawre mang'eny kabisa, makoro remo chak dhi mbele to duogo chien. Mano kendo korie ikelonwa wa replace valve. Tiende ni wami valve moro, wami dhot moro molos e lab. Kasto kidieny machielo cha jok ma dhoudi gi oyawre kabisa, ma kato ding'eny wanya timo gik moko ariyo. Wanyalo loso dhotno. Tiende ni walose, nitie kaka watwang'e e theater. Kata wa replace, wami dhot machielo molos e lab. Yes. Koro operations gi iluongo ni open heart surgery. Tiende ni wayawo adundo ni, wachungo adundo kasto wayawe mondo kwa los dhot ni, kata wami dhot machielo molos e lab. Yes. Oh, mama ne open heart surgery. Yes. Wacho ni uchunga adundo. Wacho kacha ni ka opogore gi Nyasaye, laktar bende nitiere kaka Nyasaye nomiyo rieko mar timo gik ma yore. Awinjo kiwacho kacha ni vitu vya ajabu. Onyalo yawo adundo motwang'a mochako ket dhot ma chaka lor ma kendo adundo dhi nyime. Daktari lernwa ni seche ma ng'ato osemi kidienje gi mag thieth, samoro ne en dhot modinore oyawe, samoro ne en dhot moyawre excess, koro nyaka many kaka obedo control, kata ng'ato dhi e surgery. Seche ma ng'ato yudo thiedhni, moro inyalo pimo ne nyikwa Ramogi Ajwang' kapok otieko chenro ni, nitiere kaka onego bed ni rito jatuo ni, nitiere gik moko onego bed notimo, samoro oketne dhot manyien, del bende nyalo ga reject gik manyien ma okete del. Bedo nang'o mondo mi ngima jatuo ni odhi nyime e yo makare? Yes. Koro owach ni wami dhot manyien. Wan gi tieng' ariyo mar dhoudi mwakete adundo. Nitie dhot molos gi chuma, waluongo ni metallic valve. To nitie dhot molos gi ring'o moae le mamoko. Ring'o ni nyalo oa kuom dhiang', onyalo oa kuom dhano mamoko,
mane ring-gi okaw to obedo treated maber to los godo, kendo onyalo kata elemo kaka anguro. Koro molos gi le mamoko ni kata molos gi tissue moa kuom dhano machielo iluongo ni bioprosthetic valve. Bioprosthetic valve ni en kwasemigo to ding'eny otiyo mana kaka dhot mari manokethore cha, nikech ochiegni sana kuom chalruok gi dend dhano. Yes. Koro en waonge gi shida mang'eny kode, lakini kosemigo pod nitie kaka ibo bire clinic ticheko ni bo tiyo maber. Shida mar dhot ni en ni okethre piyo. Okethre piyo kendo iyudo ni bang' higni 10 kata 15 kendo ichaki dwaro dhot machielo. To dhot machielo miluongo ni metallic valve cha en koseketnigo tidak kode nyaka chieng'. To koro en obiro gi shida machielo. Shida ne en ni nitie yedhe ma nyaka itigo iluongo ni anticoagulants, nikech ing'eni en chuma ka remo ringe chuma to remo dwano koti. Yes, remo dwano koti. Koro ok wadwa ni remo okoti e dend dhano, nikech kokoto kata koklot to dhi kelo shida mang'eny. Koro nyaka iti gi yedhe miluongo ni anticoagulants, magi yedhe mamiyo remo bedo pi, remo ok koti. To yedhe gi shida gi en ni nyaka muonye pile, and then mar ariyo en ni yedhe gi nyalo miyo i-bleed. Kata ka gimoro ogwari matin, tinya yudo ni i-bleed. Kasto mine mapok oyudo nyithindo madwa yudo nyithindo, tiyo gi yedhe gi kelo shida, nikech iyudo ni yudo nyathi bedo matek, nikech yedhe gi nyalo miyo inyuolo nyathi man gi shida. Yes. Koro gin wadwaro ni mine mapok oyudo nyithindo, waluongo gi ni women of childbearing age, kata madwa yudo nyithindo, ber kwa miyo gi bioprosthetic valve. To kapo ni wamiye metallic valve, to nitie kaka nyaka none machiegni, nyaka iluw chenro ma daktari omiyi, nikech pod inya yudo nyathi gi metallic valve. En mani koro otek saidi. Yes, kamano. Daktari yena mondo miadwok ni erokamano makende. Thuole momaya wang'a, to kata kamano wach mogik mane minyalo we godo nyikwa Ramogi Ajwang'a, ma kata ka wiyo wil gi gimoro amora e chenro ni to wach ma wiye kik wil godo en ang'o? Yes, erokamano ahinya. Koro achiel en ni rheumatic heart disease en tuo mar dhot mar adundo. Kendo en tuo ma koseketho dhoudi mag adundo gi to chuno ni idhi timni tuo mar open heart surgery. Namba 2, rheumatic heart disease ni ikelo gi gimiluongo ni rheumatic fever. To rheumatic fever ni en tuo ma yudo ni askeche mag dendi ema ketho dendi. To sama giketho dendi ni kendo giketho dhoudi mag adundo. Mar adek, rheumatic fever ni ikele gi kudni miluongo ni group A beta hemolytic streptococcus. Bacteria ni kata kudni ni wayudo e muya ka sama wayueyo koa ir ng'ama ni kode, kata ng'ato man kode komuli, kata in kimulo kama bacteria no nitie timulo godo wang'i, inyalo yudo tuoni. Mar ang'wen kendo mogik en niya, sani Jaramogi Oginga Odinga Teaching and Referral Hospital kaa wantiere gi surgeons, cardiovascular surgeons, mose training kata e tiegruok, kendo moikore mar thiedho joma ae gwengewa ka kendo maoko ne tuoche moro amora mag adundo kendo mag kor mayudore e area waka. Koro akwayo ni ubi osiptal ka in gi shida moro amora machiegni gi gima wawacho ka. Tibiro osiptal kendo icheki mondo pimi mondo wang'e ni be in gi shida gi. To ka in gi shida gi, wathiedh gi chon mondo kik wariti adundo kata shida mamoko mayudore e kor ka obed marach. Erokamano daktari, kenda duoko ni erokamano mathoth. Mak mana ni wiwa bende kik wil ni ka ng'ato ntiere kod sore throat, ahonda, to tem matek mondo mi ine laktar. Kaito bende nyaka jiti gi mask, maka beto jodoga doka timbe mane watimo diere mag corona ka. Ma en luoko lwedo masate, makikimos ji aoya to kimoso ng'ato to nyaka ni luoko lweti gi pi mamole gi sabun. Olembe nyaka luok maber nikech ok ing'eyo ni nolwar kanye jomage manomule ma ang' nyalo kelo ni kata nyithindo chandruok. Ponono ni ng'ato dwa tudore kodi daktari. Iyudi Jaramogi Oginga Odinga Teaching and Referral Hospital ka. Poni ng'ato dwago ni simu, odwa ni mondo miyo penje kotende kod chenro ni, inyalo miyo namba mar simu? Anyalo miyo Jaramogi namba mar simu.
ayudra Jaramogi Oginga Odinga Teaching and Referral Hospital ka. Number na en 0718 012 564. Kigo number no to ibro yuda kendo wabro konyi Jaramogi Oginga Odinga Teaching ka. Nyalo noyo number? Number n 0718 012 564. Kata nono abirio achiel aboro nono achiel ariyo abich auchiel ang'wen. Erokamano daktari. Ne team momiyo chendo ni obedo kaka en ni ne jogo picha mawa, ne jogo mochung' ne taya, ne jogo mochung' ne duol, ne Jaramogi Oginga Odinga Teaching and Referral Hospital waduko erokamano mathoth. Ne daktari marwa makawuono, daktari erokamano mathoth wuod nyakacha. Geno ni kwa luongi, tibo chaki doge chendo mar penj laktar. Abrodo. Erokamano ahinya. Ne director na Alex kachiel kod producer na Perpetua erokamano mathoth. Ne in jahera mar chendo mar penj laktar gik ma daktari owachogi. Ok gina mbaka to gin mar yawo pachwa mondo mwabed mariek wabed kod ngima makare nikech ngima en mwandu. Nyaka kendo odiochieng' machielo iluonga ni Ruth Otieno, oriti uru masane.